Machiegni nyakrom gajwang chendo eno imore wantiere gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Apisa ma ochung' ne jotich e migawo mar apeyni kod wuoth e kaunti ma Homa Bay Beatrice Akugo ochungi e tich ka itudo kod monjo jafwambo Habil Onyango mar The People Daily. E barua mondiki kod apisa ma ochung' ne tudruok e lo sirikal kaunti ma Homa Bay Atieno Otieno oyango ni apisa no ma ochung' ne jotich kata Human Resource Officer e migawo no ochungi ka nonro koro dhi nyime. Jafwambo marwa Joe Juma nigi ler. E barua mondi kod apisa ma ochung' ne tudruok e lo sirikal kaunti ma Homa Bay Atieno Otieno yango na apisa no ma ochung' ne jotich kata Human Resource Officer e migawo no mar apeyni wuoth kaachiel kod apida Beatrice Akugo ma itudo kod ndhicho kod san ma jafwambo matiyo kod gazet ma People Daily e kaunti ma Homa Bay Habil Onyango ochungi e tich. Tend kaunti ma Homa Bay lero ni okang' ma kamae gi kawo mar tim nonro ni apisa no ma ochungi e tich ma itudo kod tim makochno. Jafwambo Habil Onyango lero ni ne ondhiye nikech sigana moro mane ondiko manyiso weche mag mibadhi mamako apisa ne. Touch on ndiko jotije magalagala. Mimi appointment letter to ikawo masoya. Koro ng'ad ni endi, nyako ni endi no oma 170,000. Koro story no appear on the People Daily. Onyango ni nyo ondhiye kod ji ang'wen bende nyo sande mokalo kapok oyudo thuolo mar pusore. Chuna ni mondo andik apology story. Ne apologize ne nyako ni endi nokobedo involved in such a case. Anyise ni mano is not breaking news ma nyalo appear immediately. To ginyisa ni in the next 20 minutes gidwa neno story mar apology no endo. Jogi nokawo nyaka simba magi yawo Facebook account mara magi apologize on my behalf. Gine magindiko gisoya boot mar Harrier, then giringo koda town kuonde makia nikech boot gine kikungine ne giringa koda, then gidhi giketa kumoro. Koro kae magichuna ma gimiya nyaka njaga mamadho magi eki okti no kanya chamo gimoro amora. Koro ka mama ni obedo engage gi osipne moko mano biro kar kanyo endo tema yudo opportunity ma wuok. Tim makamayo kwedi ko jofwambo kod keyo e borruok no margi ma Homa Bay kaachiel no marango chenro mag jofwambo e pacho kae. The Media Council of Kenya bende dwaro mondo koro kaw okang' mar chik ne jogo manyondhiyo kendo sando jofwambo no. Police ni mondo bi omak achije ang'wen mano organize motimo kendo mohinyo Habil Onyango makunyalo neno dende ohinyore, wang'e okuot, ribs gi otur, to bende equipments gi mag tich bende omaye. So nyaka giduok ne equipments gi mag tich, nyaka culprits ang'wen gi bed arrested, nyaka kaw ne gi chik mapacho ka, to mara mogik en ni nyaka gichul pesa ma Habil dhi thiedhore go hospital. Wakwayo the DCI, Director of Public Prosecution, wakwayo Ethics and Corruption, please bi uru wuog oko mondo umak jogi mondo justice one notimre ni achiel kuomwa kaka jofwambo. George Juma, Ramogi TV. Obila ma Elbagon County ma Nakuru dhi nyime kod timo nonro mar nek mar jaduong' ma jahigni 72 kod minode ma jahigni 70 ma yango ni onegi gi jatijgi madala kendo maringre